ok kata jonyuol kende, nyithindo kaachiel kod jopuonj, nikech nyithindo madhi e sikul gi gin nyithindo ma bende omenda miyo chiwogi ema samoro jopuonj bende godo kwandgi ni kang' omenda gi odonjo to chenro mag nyithindo gi biro bedo makare e sikul. Ang'o minyalo ng'iso janyuol ma geno mare nitiere kuom CDF? Tang'o ma bende inyalo ng'iso jopuonj ma samoro ne ikore mar yudo omenda gi mondo gitaa godo chenro magi mag skul? Erokamano. Abro tiyo gi constituency mara, asebedo kan gi relationship maber gi head teachers. Weuru nyithindo odonji kata tich tek kamano. Ajamiyo gi barupe kendo amiyo gi time ma kaluwore kaka wan gi projection mar bursary no mondo nyithindo donji. Jonyuol en gima tek nikech en catch 22 nikech jopuonj ka bende dwaro pesa ma girian go school to jonyuol bende dwaro nyithindo dhi school. Koro an akwayo joga ma jondhiwa, especially jonyuol gi nyithindo, kopo ni joma ne okalo maber madwa dhi e skunde ma oko to pesa onge, biure skundwa ma locals gi, kech gina nyalo wuoyo gi jopuonj kendo ginyalo kawo nyithindo nyaka wayud pesa. To ok en gima yot, ok yot ahinya nikech nitiere kon gi koni. But mane gima nyalo wacho kuom mato, wakedo matek mondo pesa mane joge wacho owuogi. Nyithindo mang'eny maonge nyalo ne dala te sani gitegemea CDF ma oyuma ma treasury dwa kelo kani should stop.